nyathi modonge kanisa. Yes. Kendo weche kanisa mori mana kaka mora. Kabisa. Ohala mane miwacho ni en ohala mosebeti nyaka ne piny ni chakore. Ikisungu ni the oldest profession. Jolu machon ne otise ni tim ndaga kata chode gi dholu masane. Bas. Katopamo. Opamo gi giwuok kende gi koso nitiere gimiluongo ni market forces. Nitie kastembe. Nitiere e chiro ka chiro nyaka bed gi jang'iewo gi jauso. Bas. Eka ohala wanyalo luongo ni ohala otimore. Mane seduoko penjo mokwongo. Nitiere jauso gi janyiewo. Bas. Demand and supply. Penjo mar ariyo. Waduoki. E chiro kanyo. Kiuso tong'. Tiyawo lweny. Jaus tong' tiyawo lweny. E chiro. En chir manade. Ma inti uso tong' tiyawo lweny. Tong' to ng'aw. Tong' to ng'aw. Donge tongi gi emite mang'o. Imidhi to. To mondo yaw lweny e chiro ki jaus tong', nyiso ni in gi chir moro, mi yiedhi asara. Chik mar uso tong' wacho ni kijaus tong' kik itug lweny e chiro. Kik item. Kata kidak e od kiyo. To kibakili. To mondo ibed gi chir ni koro ata yiedhi asara, ni tonga gi katang' ne tore, to lweny ni nyaka go. Nyaka giko. Nitie ng'eyo. Mane seduoko penjo mar. Ni uso tong'. Kata ka dikoni ma e stock mar lweny, to nitie giming'eyo. Nitie zamoro kelo ni yie ketho. Chiro no nitie kuma owuoke. VOJ, nyaka wawinjore ni mibadhi e od bura ok en gima nyien. Wan duto ka wate. Nitiere ja od bura mosegocho ni mukone ni nitiere jogi be ing'e ng'ato kuro. Manye walos godo. Osepenjwa. Mang'eny kabisa. To bende waseng'eyo ji ma bende osemanyo moko ni bedi ng'enwa ng'ate committee ni. Kiny wadwa dhi e community to wawinjo ni nitiere kaka nyaka wang'egi kapok watimo ang'o, kapok wachopo mbele gi. Mano bende osetimore. So gimoro ni jatend piny kore ka wacho ni gini nyaka bede ni either gini onyore. Noyawo mbape malach ne jo od bura. Yes. Koro gini chal ke makoro hewe. Emomiyo ywak. Kok kamano. To nitiere nikech wang'e ni pinje wagundagi. Bende nitie kaka samoro gidiyo. Nitie gima piny Kenya dwaro kamoro to kone ni nyaki wach mnadiere weche mag mibadhegi. Kendo wang'eyo kuonde ma mibadhegi timore. Jo od buragi nyaki siem wang'gi e lela. Nikech ing'e ni piny Kenya ringo gi chike moketi. To chike gi ilose od bura. To nitie chike mang'eny VOJ madira makende en ni samoro jok mamiyo wahola gi koni ni mondo wamiu pesani. Wadwaro chike makama. Nikech samuketo chike gi to pesa wani bro tiyo maber. Achiel kuom chike go ene manyicho wacho ni anti-money laundering bill. Anti-money laundering bill ni en chik mar kedo gi mibadhi gi koto ji gang'ang'o. Temo kote. Ineno. Ma e chik ma jo World Bank manoko ni piny Kenya nyaka keti monde kwa yud hola moro kanyo. So nyalo bedie ni nitiere jogo makone ni wadwa tiyo gi Kenya, wadwa timo gik moko gi piny Kenya. To mibadhi manitie od bura ni bro mono watiyo maber. Kwer jogo siemge. Koro William ne koma na ote. Samoro kom na ote. Nikech chir ma en godo ni to jaus tong'. Nikech adira makende jo od bura gi bro koni ni samoro amora menitiere gimidwa kale od bura mowuok e piny owacho. To nitie kaka nyaka tim ang'o, nyaka ng'ege maber. Lwedo nyaka riwle, nyaka lwedo. Nikech penjerie ni chieng' ma John Mbadi somo budget ne mokwongo. To jo od bura nok e od bura. Ok chop kata mia. To sechego
gin Kituya kendi kure empowerment gigolo milionde modhuro. Empowerment ni important moloyo budget ma jono ng'ong'o mbadi somo mokwongo e sirikal mar broad-based monego gibedie gite mondo giwinjie mipango maber ma jono mbadi ni godo. So nitiere gimoro ma ka gidwane gitimo to gidhi kucha to gichano line itimiyo gi to gidhi timo ang'o to gidhi support. Mano nitie. Emomiyo jood bura mang'eny machon wacho ni to wan gini wang'e ni timorega gima wabuokgo ni sani koro kiwango ne omedore. Jogo ng'awe malo. Mane ma giwacho. Kiloso kodgi. Giwacho ni gini to nitie. Gini nwakawega 25, 30. Sani to koro mowinjo mnano dhi miya ne signature koro miya. Bende giwuore ni to kara koro gin marach manade. Nikech margi ne 25, 30. Sani koro signature miya. Nyisi ni gigi timore. Erokamano. Makosa maduong' kapok aweni en ni ng'ato ni Moses Masika Wetangula chunge od bura. To bende confirm ni nitie seche moko moseyudo barupe moko ma implicate jo od bura. To loso kodgi to wegi. Ng'ama no yiere ni en judge mar od bura ma kokelne ni ng'ani jamibadhi to gi evidence to kone ni in koro wach ni werigo dhi ilo matin. Kar mondo mi jo EACC mondo investigate. Obendo nyayo mibadhi. Erokamano. Kama kaka jatend piny Kenya William Ruto noloso e romo manokelo kanyakla jood bura